Komiti mar od bura mamalo koro yango ni mibadhi mapek no neno e kaka opogo omenda mag somo mag junior secondary. Mwandu manengone pok oyangi nowang'e masira mar mach manomuoche od nindo e sikund primar ma Pentagon otieno ma piny norugodo kawuono. Jopur ma Sony dwano chulgi 5,900 kata 6,000 kata gi 50 kaka ne kot orul nyochani. Akwayo ni mae mochul jopur. Jaod bura ma wendo Walter Owino dwaro mondo mitelo manyien mar kambi rego sukari ma Sony kik duok piny omenda michulo jopur kuom tan achiel mar niang'. Machiegni weche manyien ma kagi kacha, nyinga Milton Ochieng'. Jaod bura mar Rarieda Otiende Amollo okwedo mokadho okang' mar sirikal makoro gikawo machwal e od bura paro mar chik mar omenda mar higa 2024-2025 mageto medo kwan mar osuru mijuogo jopiny e wi mwandu mopogore opogore. Nowacho ni jatend piny William Ruto ok dew achiedh nade ma jopiny kale e kinde ni ma nengo mar ngima bende pod oidho mokalo. Otiende nowacho ni jood bura makwedo piny owacho biro timo duto mar neno ni ok okal parono kendo ni gibiro rakore kode nyaka e doho. A finance bill that is highly punitive, that is even taxing the purchase of a motor vehicle. Even a motor vehicle for school is being taxed. Even a motor vehicle for church is being taxed at 5%. You have brought a finance bill that is increasing taxation on everything else. And you are threatening and telling Kenyans that by the time you leave, you want to make sure you've improved the taxation burden from 8 and 9% to 22%, which means you are not listening to the cry of Kenyans. You hold Kenyans in contempt. Od bura mamalo koro yango ni mibadhi oseneno e kaka nopogo omenda ma sirikal chiwo ne somo mag junior secondary e pacho ka mangima. Kokalo kuom kamati mar budget, od bura oyango ni nitiere skunde gana mabandia manoyudo omenda go ka mago moyangi e puonj mar JSS moko ne ok oyuto. Maeri timore e kinde ma bende jopuonj mag JSS nie ng'anyo ka gidwaro mondo ndikgi e yo mongirore kendo mondo mi ochulgi maber. Magi nofwenyore e kinde ma komitino nolimo boma ma Gilgil e chenro mar kawo pach oganda ne budget mar omenda 2024-2025. Pesa inabaki kwa ministries. Ministry headquarters inabaki na pesa hizo the infrastructure. It will be very very important if this money is not enough. Ziongezwe ili ziweze kufika mashinani kwa sababu we all rely on CDF. Ukiandika unaelezwa CDF and also the vote head that labda kiti ambayo inapatikana kwa CDF could not be also be enough. Kama shule haiko pesa inapelekwa wapi? Na nimepeana mfano wa shule ya Kanorero hapa. Ulipata siku moja wametoa watoto imepelekwa Baringo. Na usipopewa kwa hii kuota, si kusema kesho utapewa ya hiyo kuota. Hiyo pesa inaenda wapi? Kwa hivyo hiyo system haiwork vizuri na kuna singizio la corruption. Tunaomba Waziri Mashogu achukue hatua kwa wale ambao wanachukua pesa ya watoto wetu. Kuna pesa tunataka kuweka pia kwa supplementary kwa sababu unajua tuko na shida. Kwa sababu tulikuwa tunajaribu sasa kujenga zile barabara zingine kama zile mheshimiwa ameongea, lakini now the damages ni mingi sana. Especially unajua bridges zote zimeanguka. Kama hapa tumetoka kwa commissioner, tunaambiwa na huko saidi za Kuresoi kila kitu imeenda vibaya sana. So we are putting a budget for that. That is why we want to sit for supplementary ndio tuhakikishe pia masho za mashure. The 100 million is actually not a promise. It is an allocation that is given to specific counties that we have visited for public participation. So counties that we didn't visit are not going to get the 100 million. But every county that was visited by budget committee is going to be awarded an extra 100 million. Mwandu manego gi pod ok oyangi nowang'e masira mar mach manomuoche od nindo ma sikund primar ma Pentagon otieno ma piny norugodo kawuono. Kaluwore kod japuonj maduong' ma sikundno Philemon Oduor Ojuka, pok ging'eyo gima nyalo chako mach ma kamano, mak mana ni gichich ni nyalo bedo ni ng'ikruok mar weche mag sitima manokel kod lal mar sitima ma kinde ka kinde. Olero ni onge japuonjre moro amora manoyudo hinyruok e kinde masirano mar mach koseyo jogo mochung'ne masiche mabiro apoya e kaunti ma Migori kuom nindo e tich. Sikundno sani koro lor kuom thuolo ma ok oyangi ka jatend sikundno timo matek mar tieko achiedh nadeno.
mach moro nomuoch e but dom kendo nyithindo nonene kasto gichako goyo koko kendo kokamano to ji nobiro ma response mane ntiere nobedo maber kabisa gisama wuoye kodi sani somo ok nyadhi mbele nikech ne wan gi dom achiel mar jowuoyi nowang' kendo gimoro amora mane ntie iye onge gima nores kata achiel kendo gima odok kwayo en ni kochakore odiochieng' ma kawuono wadhi bedo gi lendo ni tich adi mwadhi yawe skul kendo wadhi bedo gi winjruok maber gi jonyuol mondo monyisi odiochieng' mubiro bire kochakore juma manyien. Dom mar jowuoyi mar jo klas 7 oting'o capacity maromo nyithindo 25 to seche mane majni owuok onge nyathi moro amora mane nitiere dom kendo wagoero kamano ni onge gima notimore marach nyithindo tena ni kare. Nokawa gi buok kata nyithindwa be no buok nikech pod gin nyithindo matindo ne gi buok nikech gima kamano pok giwae nene ngimagi to kata kamano wamor gi skul nikech ne gi timo matek mondo gine ni the first thing ni nyithindo are safe and indeed nyithindwa ne gin safe and we want to thank God ni onge nyathi manoyudo masira moro amora koluwore gi mach manobedo. Kopo ni masira makama owuok mar mach to school onego bedni oikore gi fire extinguishers ma indeed Pentagon ne nitiere godo manyalo bedo ni nokoromo koro dwakwa ni the authority that is concerned with issuing the school with the fire extinguishers nyalo medo gi moko. Jotelo e kaunti ma Tana River ojiwo sirikal mamalo mondo oket thenge omenda mar konyo e loso skunde manokethore bang' oula kelo midhiero e kaunti no. Kanoloso skund primar mar Makerere e kachung' od bura mag Alole, jaod bura mag Alole Said Hiribae ne owacho ni dhi bedo matek timo dwaro mar jatend piny ma loso skunde manoketh kod oula ka omenda mapiyo ok oket thenge e bajet mar higa 2024-2025 maromo jopuonjre 3,000 e kachung' od burano onge gi kuonde ma ginyalo some. La chekechea mawili yameenda kwa mto, jiko la shule mzima limeenda kwa mto, na maofisi ya walimu na store ya vitabu, store ya chakula yote vimeenda kwa mto. Sisi tumeitikia mwito wa rais kama tulivyosema kwamba tujaribu rehabilitate these schools, lakini changamoto ambayo tuko nayo ni kwamba already tumefikia mwisho wa mwaka financial year. Sasa kuzishughulikia hizi shule inakuwa ni shida kupitia CDF kwa sababu already tushafika mwisho wa mwaka. Kwa hivyo tunaomba serikali kuwe na program maalum ya sehemu ya Tana River. Manake hii nazungumzia tu hapa Galole constituency, lakini ukienda Garsen ndio kuna shida zaidi na Bura kuna shida zaidi. Fedha ambazo zinahitajika kutumika katika gharama hizi za kuhamisha shule za juu ni zaidi ya milioni 300. Kujengwe madarasa, kujengwe na vyoo na afisi za mwalimu mkuu pamoja na kadhalika katika zile shule zote. Kwa hivyo serikali yetu ya gatuzi na serikali kuu wanahitajika pia wawe atahusika kikamilifu. Jatend migao mar limbe Dr. Alfred Mutua gi jatend migao mar alwora Soipan Tuya kawuono notelo ne tayo pith mar yiende e gode ma Mumomi e kaunti ma Kitui ma en achiel kuom ajenda ma piny owacho e neno ni pith mag yiende oromo bilion 15 kochopo higa mar 2032. Kanoloso e seche ma pidho yiendego, Mutua nowacho ni migao mare kakonyore gi sirkand kaunti ma Kitui biro neno ni yiende mosepidhi ibiro riti nyaka gibed madongo. Ojiwo anyuola mar dhood Wakamba mondo mi okonye pidho yien kendo tayo wach tije ma piny owacho e yo makare. Jatend migao mar alwora Soipan Tuya korka kore nowacho ni biro ne kaunti ma Kitui en mar konyo nyawadgi mar limbe e neno ni yiende opidhi e yo makare. Ya kwenda saidi ya sub-county headquarters iko sawa, lakini nyuma yake imevamiwa na watu wamekata miti huko. We want that to stop. Na tutaki miti ikatwa hapa Mubonde Hills. Whoever alipatiana ruhusa 2013-2014 for logging kwa hii mlima is why rudiwa. These are our treasure for the county na tunafaa kuhifadhi. Katika mpangilio wetu wa kupanda miti bilioni 15
20% ya ile miti ama miche itakuwa miti ya matunda. Na kwa sababu tuko na KEFRI, Kenya Forestry Research Institute, watafanya utafiti wao na washafanya, kwa sababu tuko na kituo cha KEFRI hapa Kitui, kuhakikisha ya kwamba miche ya matunda ambayo itapandwa Kitui ni ile ambayo inaweza kuwa hapa. Najua kuna matunda mengine ukipanda hapa haiwezi kuwa. Mtu ambaye anawapangia maisha yenu na kuwa mazuri, huyo ndio mtu wa maendeleo. Wakati wa kupiga kura, mnarudisha mkono kwa ule mtu amewafanyia vizuri, si ndio? Ndio kesho yake aweze kuwaongezea. Na hiyo ndio hali ya maisha. Akina mama mnajua, mkiletewa mfereji hapa, simarudishia mkono ule ameletea mfereji. Si ule alikuwa anawapatia story. Jaod bura ma wendo Walter Owino okwayo telo manyien mar kambi sukari Masoni mondo chul jopur niang' siling 5,900 tan achiel mar niang' magitere kambino kaka dono ng'ado. Owino bende nonyiso jatelo manyien mar kambi sukari Masoni Martin Ogola Dima mondo mi onywak lwedo gi josiasa moyier kendo ginon kaka inyalo tiek achiedh nade mosebedo kokwako kambi rego niang' no. Osingo ni jopur ni atamalo 7 mag gowi mar omenda mapok ochulgi gibiro sundo sirikal mondo kete budget mar hik omenda ni. 5,900 kata 6,000 kata gi 50 kaka ne kot orul nyochani. Adwaro ni akwayo ni mae mochul jopur. Wawe bukore ni gini wuok malo kumonego bede to wadwoke piny. Ne gichulo percentage 93 odong 7% monego be ni chulo jopur. 7% ni walao sani, watemo ng'iyo ni kaber nego kete e budget ma idhi som sani ni mondo gitiekre gi jopur. Akwayo MD manyien ni omany leaders moyier e kor gweng', obed go piny gi share go challenges Masoni nigo mondo ng'i anena kuonde ma leaders go nyalo konye mondo konye from MCA, MP to governor malo kocha. Jariemb boda moro wito ngimane bang' yudo masira mar apaya motimore e alwora ma VOK Nyali e apaya maduong' mowuok Mombasa kochomo Malindi. Kaluwore gi joneno, jariemb apikono ma jahigni 23 ne ni e ng'we airititi e kar ng'wech manoringono e seche ma bende nokier ga apikone motuomore kuom lori mating'o pi kendo wito ngimane kanyo. Jodak malworano kata kamano ne okwayo jogo duto matiyo ga apayano mondo obed akicha ni mar masira osebedo katimore e alworano e kinde ka kinde. Ringre no okaw motere kar kano ringruok ma Coast General Hospital kobila dhi nyime gi timo nonro. Akateleza, so alipoteleza kuna hii chuma ya hii gari akagonga kichwa hapa ikatoboka, ndo kumepatikana majanga kama haya. Lakini kusema ukweli mwenye gari hana makosa, alikuwa kwa laini yake. Kitu inawezetaji serikali ipate kusaidia katika hii barabara. Ile mondoko serikali imeamua kupanua barabara itakosa, lakini ila tu serikali inapoweka barabara ijue kwamba kuna shule hapa karibu ipate kuweka pedestrian crossing. Kama hii barabara sasa hivi tumekosa pedestrian crossing. Tuwekee wale mapolisi county at least ile usubuhi, unajua watoto ni wengi, na ikifika saa 9 pia watoto ni wengi, at least ile saa 10 saa 1 ile usubuhi wasimame hapa kidogo, wavukishe wale watoto kidogo wawe safe. Umeona, mtu mzima kweli anaweza kujitetea, lakini watoto inakuwa ni ngumu. Na ukiangalia kuna wazazi wengine wako busy, hata hawezi kuwapeleka watoto wao shule, wanaachia tunendeni shule, alafu inatokea vitu kama hiyo. Madereva, ushauri ni tuwe makini wakati kama huu, wakati wowote tunapoendesha magari lazima tuwe na umakinifu. Tujali wale wanaotembea na miguu, wanaoendesha pikipiki, na hata wa magari, madereva wa magari tuheshimiane, tuwe na utaratibu tu. Pia nao madereva wa marori pia nakuwa waangalifu, maana hii barabara pia iko busy sana hii. Wa madereva pia wakuwa waangalifu wanapoendesha magari. Hii ni njia ambayo iko busy, kama unaona saa hii iko busy, kuanzia saa hii hadi mpaka saa 3 iko busy sana.